kanam nyaka kamora mora ma intiere mayudo okinyi makawuono okinyi pinyru kendo rugi mage okinyi makano runo e studio karaka wantiere chenro mar piny warangane chal mar piny Kenya to ma okwatim Kenya dai kosekala paga dek tok sa achiel mar okinyi ma kawuono okinyi ma oganda iwacho ni en yiero mosebed ka iluwo e konde duto kata Ramogi TV ka okongo bedo oko ahinya mar TWAK tanga winj pach welo mantie go e studio kachiel to motelo mano ami wenda thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi makano gin to gichiewo e machal nade antiere kae kod jolony mopogore an gi jalony weche mag telo an gi ka Wycliffe Nyafuanga obedo kod okinyi makano ka kendo erokamano kuom thuolo machopo karka oyawre kendo machiegni Rainya Cleophas na mozo nyakora moga jog mona mama gintie erokamano ahinya kuom chopo karka nyakora moga jog wantie ka kod janon weche siasa mabende jalony weche mag uchumi kod mago mag kwan mag osuru mano CPA George Magumba mabende ntiere karkae oyawre ahinya kendo machiegni mosi Cleophas na moso nyikwara mogi duto no yawre erokamano kendo machiegni bende oyawre nyakora moga jwang bende wantie ka kod welo mabiro e thuolo mokwongo Ramogi TV ka wantiere kode karkae mano Owiti Okayo mabende en jasiasa wada TWAK kod achiel kachiel ka okinyi makawuono okonwa ni endo chiewo machal nade mosi oganda wa okinyi makawuono Cleophas agoero kamano oganda Ramogi amoso ne oyawre uru wadhi bedo gi TWAK manyasi erokamano ahinya kendo machiegni nyakora mogi jwang do paro mokwongo kae ntiere gazet mabende wantie go ka odiochiengni makono gazet mar Daily Nation ite nakwongo ka otenore kod loch ma Donald Trump oyudo kaka jatend piny mar 47 e pinyno mar Amerika osebede yo machal nade nyaka sani mana paro mapiyo gi weche mag diplomasia mikono ni nyaka kawuono ntiere foreign policies mabedo amended kawuono ntiere matimore migawo no mano matudok ma pinye maoko kae en penjo ma bedo osebedi ka ipenjo are nyoro ka loch ma kama ne otimore odiochiengno manyoro achako di Wycliffe Nyafuanga penjo kata moket kae wacho ni what Trump win means for Kenya tiende nango ne loch mano ma Trump oyudo ne piny Kenya no kata jotend piny Afrika mopogore oseoro puoch gi pak potingo jatend piny Kenya ne Donald Trump kaka jatend piny moyiere e piny mar Amerika okay kamano Cleophas kendo okinya ni piny mar Amerika en piny ma superpower kendo economy mare impact kata economy mare ni teko economy mag piny mangima koluwore gi weche mag dola kendo chako luwore gi weche moko mag uchumi to gi weche mag ohala Trump nigi philosophy giluongo gi sungu na America First anena tiyo ndalo moko e program moro anyalo paro Africa ka Trump obedo president ma pesa te mano tiyo gi program no kawo mowacho no duoke ni weche mag foreign policy mang'eny pesa bade mang'eny oko we okungo tiek shida ma America mana America First nikech iyudo ka programs moko nitie osiepe mang'eny ma nitie program mag bedo fodere gi USA de ang'o mag petra mano kel machon kore iyudo ka kaluwore gi policy mag Trump mar foreign policy en policy mar America First mana momino nitiere buok to dipo ka kony moko maniketo mang'eny mane miyo piny moko ka Trump ong'ado nikech nong'ado gi ndalo cha koto ko ng'ado gi tere ka gine dhi impact yin gi an e weche mag ohala weche mag biashara uchumi to gi weche mag thieth nikech ing'eni weche mag ARV to gi medicine gi yedhe mang'eny e Amerika koro nitiere biro ng'iye yore mang'eny sana to idhi ng'iye yore ere kaka Kenya onego respond to gi yiero mar Trump e piny mangima ineno ka ne wadhi sani ne soja wasne otero Haiti policy ma Trump mar Haiti poko bedo very clear nikech ing'eni Trump nigi foreign policy ni oyeko yoti mangowa odonje bure no wacho ke sungu moro na Americans no business in affairs mag pinje mangima na America onego beni en piny maken piny to gima timo na America moluwo kende koro ing'eni inyalo wacho on both sides inyalo wacho no rach nikech ing'eni America luongo ni the world prefect ko bedo no oyuere chien to ko take active role e weche madhi oko ka pinje mag Kenya dhi bedo nam wan gi geno ni no land kata no somo no winjo pach piny mangima e presidency ne mokwongo chato koro shida manitie sani ning'eno ko chako dwar presidency kendo koro ing'eno sani ko timo America First no to be en wuoyi mane ko sawacho ni timo to timo koro wakawo post ma kisungu luongo ni wait and see policy foreign policy mar aid di bedo nikech ma Africa te
ohala gi aid lakini mana ndalo cha nokelo shida gi Rwanda Kenya lopa ka Rwanda nodagi ni second hand cloth ok us Rwanda to Trump owacho ni agole Rwanda mabende nitiere ywaruok mang'eny koro nitiere weche mang'eny ibro ng'i kaka dibedo lweny mane Ukraine nikech lweny mane Ukraine Russia be affect Kenya ka nikech weche mag oil weche mang'eny erokamano Nyafuanga ana kele twaka CPA George Magumba kuom gigi duto miwacho ni dhi bedo ponono ber ma yiero mar Trump dhi kelo kata dipo ni rach mana kaka Nyafuanga bende wacho ni jok moko nyalo wito ka dipo no wach ni America first tiende nang'o ka nitie weche mag free trade mano ne geno mano gima Donald Trump ne dwaro kendo osebedo kadhiro korka Joe Biden en osebedo orango mokwongo ka en strategic business kata kaka strategic trade kod partnerships mantiere karka nikech rango mana jok manya bedo osiepewa watim kod gi ohala karka tiawe ni thuolo ne ji duto e weche mag ohala kod bero lwasi mag ohala e piny mangima kaka super power koro oseyudo iwacho ni potas margi mano ma namba 40 kod 7 tiende nang'o chak gi congratulate Trump kata na lemo kabisa no yombe to Nyasaye nyalo wacho na lamno chope bo Nyasaye no koni no seche moko bende wayud no mare rigi ji nyocha yudo yes koro nyaka wadag gi ma waparo Trump ng'eni lokruok to bro betie to kapar ka bro bet maduong' ahinya ma impact pinywa mar Kenya gimokwongo en ni ng'eny gik mwayudo kwa America sani en mostly through multilateral organizations wayudo kony moa IMF wayudo World Bank and yudo ka America pesa gi ng'eny kuondego to kane paro kane Trump ne president mokwongo 45th ne okomor gibedo ni America pesa ne dhi e World Bank mang'eny molao jomoko koro WHO no kone odwa wuok so ng'eny gik mabet ma world organizations UN WHO IMF ng'eny gi obro pingo kendo obro challenge gi momiyo America nyaka tingigo e wiye moloyo jomoko climate change osebet ka lokruok mar kor lwasi bende opingo ga matin owacho ni en okoneno kata global warming no pingo kabisa owacho okone ka ni moro madire kata gima tin koro en ng'ama science okokawga piyo kamano ochiko ite ne joma betie nigi penjo moko kuom gigo koro kata sani ker marwa jatend piny marwa Ruto nyocha no keto geno ne kabisa e pesa mag climate change ta aneno ka mano nyalo chwadre gi chung lakini wabe wan gi jatend piny monjwaria dong neno kaka no se congratulate Trump motegno kabisa ok bibuogowa ka chieng' mirwako Trump dwe mar achiel tarik 20 gine joma ni mbele to Kenya bende America ok nyal wiye wilgo ahinya wasebet osiepe America koro aparo ni ng'enyne to bro dhi mbele to programs moko mag NGO moko to nyaka ng'adi ji nyaka kale matek matin kama gintiere karka mane ite mokwongo mar gazet ka nitie gik mathoth nyamo losi Owiti owayo kendo ka irango ntiere singo mane ochiw maromo $300,000,000 mano mar kawo obila ma piny Kenya kitero e piny Haiti kendo kanyo nitiere sir mane chiwo kawuok e pinyno mar America kuom mago kende iwacho ni $1,000,000 kende ema osechopo kare machielo ni nitiere kama chal nade ka telo ne dhi loki mondo mi odonje lwet Donald Trump mane singo mano tim kod Joe Biden kod William Ruto kod riwruok mag pinje mangima kama gintiere kete kama chal nade ka Trump osedonje telo machiegni Cleophas adwa kawo thuolo makende an bende mondo achiw puoch gi pak ne president ma America mano yier nyoro mano migosi Donald Trump to mokwongo wapenjo to Trump en ng'ama chal nade because page about the foreign policy weche bag pinje maoko kaka piny marwa mar Kenya nyalo bedo gi osiep gi piny maoko koro tok ma Trump ose yang kaka jalno ma oyombo e yo maler nyiso ni to policies mage mobirogo jalno motelo ne Trump
ma en Joe Biden ne oluongo ker marwa ma giandikre ma giwinjore gidhi chiwo omenda moro mamalang' ma idhi tedgo polise Haiti mondo gikel kwe kocha. To ng'eni sa ma ker moro amora odonje telo to obiro gi policies mage ma signing mane andika mane giketre piny mane Ruto gi ker ma Amerika Joe Biden okete kokgi mondo gikaw polise gitera Haiti. Mano was an executive order, en order ma president biro go to be nyalo be gole be. Iwinjo ma ker manyien modonjo nyalo amua ni kik odhi mbele gi policy mane jano motelo ne notima ngowa no keto kanyo. Koro Trump ogo piny mangima gi buok nikech Kenya no jok mane omiye puoch gi pak kamotingo Zelensky ma Ukraine, kamotingo Benjamin Netanyahu ma Israel, kamotingo Narendra Modi, jogo te nyiso ni kako obiro gi policies manyien mambele kanyo nya koro kendo ji chakacha ndikre kendo kamano. Kamano wacho ni en paro mantiere kuonde mopogore to Trump kod chima joro noloso masigana moloso kaka kod jafwambo wadwa F Nyakidi wawinja ne kaka chal mar wach ne nitiere kanyo ka oting'o nyaka jogo kamane gi wacho ni en nyasi mano bagi ahinya mano alwora ma Florida mano kamane gintiere kacha wawinja ne kaka chal mar wach ne. Giko en Donald Trump. Okaw telo kaka jatend piny Amerika mar 47 tok yudo ombulu 276 kipimo gi 223 mag Kamala Harris. Magi gin ombulu mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny kendo winjore ochop 270 mar chiwo thuolo mar telo. Trump bende otele ombulu molut gi jopiny midendo ni popular votes ma bende en achiel kuom gigo mane konyo yango jaloch. Motelo nema, Trump nyolose gwenge ma West Palm Beach, Florida. Ka ranyisi ne mar mor e kinde mane oyangore kaka jaloch. Mor mane onyis bende kod joma osebedo kasiro kampen mare. Trump nosingo mar chwalo nyime dongruok e piny Amerika moloyo to rango weche mag osuru kod keto arita makare ahinya to e tong' duto mag pinyno. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. E kinde kampen mare, nosingo ni obiro tieko timbe mag maundu, moloyo to e bombe ma jonjore osebedo kachiel e jigi magena, kachiel kod golore e lwenje mag pinje maoko. Trump nochungi duond bura mar Republican, ka Harris to nochungi duond bura mar Democrats. Piny ngima koro rito mar neno ni Ted Trump do chalo nade kuom higni 4 mabiro. F Nyakidi, Ramogi TV. Oyudo thuolo mar logo nyadiriyo. Kendo en logo mar ariyo e telo ka entiere karka kane odonjo lwenye ne pok ochakre ahinya lwenje mantiere alwora mar Middle East. Wycliffe Nyafuanga odhi chalo nade higni 4 mabiro kan jok mosechako oro puoch gi pak Zelensky gi mag Ukraine wano kanyo ote mano or kod betre mar Russia mantiere piny Amerika en ote ma okonde kacha ni congratulations wacho ni nyaka sani White House ong'eyo gima wadwaro kendo chung' maro osebedo mani wiye ka magistrate moko makirange e weche mag diplomasia ma bende ilonye inyakete yo machal nade tudruok mag piny Amerika e bwo Donald Trump kod kinde mabiro kod pinje mamoko mapono osebedo jowasik Amerika e telo mano mar Joe Biden. Joluna watu nisa ndipi mbugenya min. Serikali mwana mara Republican kata mara wote mara tamkana Trump obiro. Trump tangu niyogi wile kune Abraham Accord. Abraham Accord ni yosa impact pinje mangima ma Middle East kalu oregi pinje manabido pata with Abraham Accord.
Ber Trump because ne pokra congratulated to win and na support ga chon ko para na pa nu ngiyo. Ber Trump ere ne ngat moko wacho gimoro to timo dil gi ngano yot mo loyo ngamo wacho to timo shida mano go Middle East no chakore sama ker machon Obama no chiwo red line Syria niko kal red line mane chemical weapon to ngi ma timore Syria Assad no go ka chemical weapon mo tiyogo Syria to gimano ba mo timo kipeje to wacho ni climate change now Trump en ngama ko wacho wach moro to timo kore iwinjo ka expert wacho ni ya the advantage kana problem with Trump en ni ko wacho policy ne moro to una ready ni gimo wacho no di follow up Trump nen supporter mangita gita mar Israel koro wageno ni lweny madhi mbele kind Israel Palestina cha dhi ng'adre mayot nikech nango nikech odhi negotiate the deal mondo mi hostages moponi nodo obedo onego bed released koro ka hostages obedo released to Israel kanyalo bedo gi ceasefire gi Hamas to mano will be okay lweny ma Lebanon amanyalo dhi mbele matin nikech ne nitiere fununu kisome e foreign policy ne ngabotelo ne defense minister ma defense ma Israel man be no ogole telo cha ne dwaro ceasefire mabe luor chalo gi ma Trump gi Netanyahu nok dwaro achon koto lakini kwa ng'iya na long range to chalo gi malweny ne dhirumo lweny ma Ukraine be nyalo chalo gi ma dhirumo nikech lweny migo Ukraine en open-ended war nikech onge gimo sekete mesi to Russia wuogi ng'ane wuogi to king'iyo foreign policy maber kabisa to Russia be nosawacho na America ni kik ukaw our neighbor Poland ukete NATO nikech kukete NATO to bedo threatened koro ing'en magi gima jo West ok dwar koro en a very complicated thing kian the fact ni Trump gimo wacho follow up an advantage the Middle East mangiso ni I expect na Abraham Accord will be activated again kendo peace chapter ni bedo signed mana mokwongo lweny ma timore Ukraine dhirumo no ka Zelensky no ndiko message mi wuono paragraph of all presidents ma piny mangima te ene mano ndiko paragraph mo nuoyo lweny cha dhirumo nikech ing'eni America ka par ka bro ka resources mag America all Ukraine style ma bide no lewo cha kendo Trump no wacho from the beginning ni there is so much investment mitimo Ukraine shit Ukraine en gima tin same wan kodi gi lweny ting'eyo ni anan tiyo tich dok ting'eyo ni CPA ko wacho bro timo okenge mang'ama dilgo Trump nongiso North Korea leader ne you little rocket man we ya bro ke ka bro dong ne rocket man obiro mo negotiate koro mano is a leader in the foreign policy nitie wach moro mano timore gi jatend Al-Qaeda mano ndik piny ka oluong Trump ka ji negotiation mabe osandike book mabe sadi puonje class ka Trump negotiate gi commander mar Al-Qaeda e weche mag withdrawal mane Biden otimo from Afghanistan history wacho ni ka obedo piny to o negotiate gi Al-Qaeda to en gi picha mar commander mar Al-Qaeda to giso translator ne ng'ise ni mae picha mar odi kimulo ja America mora mora I'm coming for you during the reign of Trump for 1.5 years kata soja di mar America achiel nokotho nikech ng'ato nochiwo warning koro mana jatelo ibedo jatelo make wacho ni ya Russia we don't want war ma Ukraine to nadi orumo North Korea no ballistic missile duomoka do mana nego Japan to Biden president ka koro mage gik moko dwar an weche mag foreign policy gi act gone based on a leader kin president Cleoti wacho maber ni kik ayud ni CPA oketo soja ka boketo okoketi nikech wage maler ni koketo to nene dende koro wageno ni piny odhi chomo maber Trump dhi tiyo maber kendo wan gi kwe mabiro mbele ka ero kamano CPA jojo wango ka ogonde be nyama ka dobi ka yiero poko chopo to wakawe kaka mpena chen mano kama intire karka piny nigi geno kote record ing'eni jo siasa kendo bende anja siasa nyalo licho kabisa ni en ng'ana for example thurwa ka ng'ato koni en truthful man ni an awacho adier kabisa ma gima wacho ni en adier to kendo jopiny nyalo yie ni ng'ama en ng'ama wacho adier lakini jomodhi kidhi iyele page matin behind gima owacho tiyudo ka ng'ane jamiriambo mogi Trump malicho ni koro en ng'ama tekie kabisa ma nyalo buogo ji to lweny rumo e piny mangima
en owuon ema kane America nie lweny to noyudo excuses 800 mondo kik odhi. Ng'eny joma bet presidents ma America gin joma serve military. Trump no avoid mano. Koro an apogra matin gi wuod Kanyada wach mar ni Trump en ng'ama nyalo chungo lweny dichiel. Lakini Conservative Party ma Trump Republican Party bet konyoga Israel moloyo Democratic Party. Nikech ng'eny base mare jomoko ne kura kabisa gin jo Kristo ma wasunge marachar dhir mo believe ni Nyasaye no ja Israel ng'ama ne Nyasaye omiyo gine maduong' omiyo oyiero en piny moyier ma nyaka be protected. Koro kanyo nyaka Trump ng'i ni Israel gine kabisa okonyo maana pano nyalo konyo Israel moloyo kata kaka nyocha Biden konyo. To kitamo konyo Israel tiende ni Hamas gi jo Palestine lweny no podi nyaka podi dhi mbele. Lakini nikech Amerika bende president wachne achiel kendo ok ema ti nyaka podi nyaka odhi e bunge House of Senate odhi bet go, lakini bunge ma piny to dhi bet very close ma samoro kod tiek kwanogi to samoro kata mana Democratic government manyalo kawe. Nineno kaka jogo nomako Obama ma gimidwa timo ok isudi. Koro kanyo bende kata paro ni gigi do tieka ni from day one. Obro kele executive orders moko to ng'enye gi bende court bro geng'o, ng'enye gi House of Congress nyalo geng'o. Lakini Netanyahu tingini nyocha mor kabisa gi wach ma Trump nikech Kamala nyocha ne ok miye thuolo ahinya. Kamala giriapa ne dwaro ni mondo ji owuo, mondo ji owe lweny. To Netanyahu to neno nonego rodhi e jogi kabisa onyorosha gi makata ka chieng' moro ikelo peace to weka Hamas osetengre kabisa. Koro neno ka lweny ma gine ka to pod dhi mbele ma Middle East. Kamano. Ma kocha ma Ukraine tingeni Putin nodhi okinyo Kenya Ukraine nikech ogombo nobed gi Russia machon kaka nene. Lakini Trump to neno ni mano ketho pesa mondo pes jo Israel pes jo America odhi. Koro apani pinje machalo Germany machalo jo Europe nyaka koro bende kelie pesgi nikech Trump bro duogo pesa chien e lweny ma kocha. But Trump to en osiep Putin kata giwuondre to lakini giwuoyo. Koro Trump to nyala ng'iso Putin no ndiek duoke gini piny higni 4 konye imoke kendo ko gini. Aya. Kapok abiro ir Owiti. Mana kama nyamedo kar kae. Gilony mar weche mag uchumi kod magi mag osuru. Odiochieng' manyoro kende nitie medruok mano maromo kanyo dola kata moheo dola $1.2 trillion. Mano mawacho kanyo ne nitiere kacha US stock market odiochieng' manyoro. Kiwacho ni pinje timo ohala e yo makare kinde to ahinya bang' yiero mar Trump mano ka gini timre. Ndalo auchiel mokadho ne nitiere lwar piny. Mane stock market nowito kacha $1 billion ma 900. Tiende nang'o ne uchumi mar piny Kenya. Tanyo wacho kaka chodhi wanto maro ma pacho kae for mana ka dola tugo mana kama nitiere ka tiende nang'o. So dola marwa to bende ng'eni jo President marwa William Ruto to gi waziri masani osetemo kata waziri mancha no wuok kech dola ng'eni koro osebet stable higa nite en mana 120 gi wiye ka. To kakoro Trump to ineno gani en ng'ama en ja ohala kendo ng'eny policies okelo ma bro konyo jo ohala madongo machalo billionaires gi kembe madongo. Mano omiyo kembe go ng'eny gi bende support ga Republican Party. Koro mano tang'eni nyaka odhi otim kamano. Ka America dhi maber ahinya seche moko bro chuno joma keto pesa mondo oduok pesa kocha nikech seche moko nyaka gikete ka nikech interest rate marwa for example ni malo moloyo America. Koro kanyo tinyalo yudo ka joma nigi pesa mondo koro chak ng'iew gik machalo Tesla mar Elon Musk iri kana be keni king'iew kembe mane odhi malo ahinya ne en kembni mag Trump, kembni mag Elon Musk gi jok mane support kono. Koro apani mato sache moko impact mare nyalo bet negative
nyalo kelo nwa buok matin e pesa mabiro e Afrika kata mabiro e Kenya girigi nikech nyalo loso pesa no mayot kocha to kuti ngene samoro pesa ni nyalo albi nikech nitie joma declare default kaka Ghana giri, Mozambique giri ndalo machon. But kuom business to nyocha ne Trump ne nigi agenda mana neno kotegno maloyo Kamala ne ng'enyne ne budho e weche mag mon, rights mag mon ahinya, so yudo ni mano korome mar kawo gino. Erokamano CPA Magumba. Akeli Owiti Owayo, weche mag lwenje mantiere karka gi chal kata tegno mano mar sirkande bang' yiero mar Donald Trump. Tanya kirango lwenje mag Middle East. Paro mane madimede e wika? Adwa pogre paro kod osiepega mantie ka. Ing'eni Trump en jalno ntiere presidents ariyo. Ntiere two types of president. Mokwongo en omi warning, oketo warnings ni kik itim mae. Kendo jang'isi kendo kik itim mae. Kendo ng'isi kendo mogik kendo kik itim mogik cheneno. Koro Trump ok en jalno. Trump en president mako wacho ni watim kamae to mane gima timre. Yes. Koro lweny mantiere Middle East in as much as ni Trump nigi good rapport gi ng'ane gi Benjamin ok ng'is ni ati lweny bo dhi mbele kanyo. Gima bo timre en kamae. Ntiere gima wachre ni Palestine gi Israel onego beni bedo pinjadiwa pinjareyo. Nitie kata kidhie UN riwruok mar pinje mangima iwacho ni kwe mabro bedo Middle East en ka Palestine omi country gi omi piny margi mondo giwach ni wan bende wan gi uchumi wan gi president marwa ok wan ni wasiku jo Israel gi wa Israeli neno jok the Jews ok onego beni pod gin kod gin gi pod gi control uchumi margi. Gidwaro mondo gi control gin gi wuon gin gi wegi. Koro Trump kako donjone kecho wacho ni ok bibedo onge koko mabro bete wacho kamano mangiso ni odhi teo matek mar mondo odhi convince jotelo mag pinje mangima especially the jok mantiere the big five jo manigi veto powers ka kamutingo US, France, UK odhi convince gi mondo gi bigi piny mar Palestine mondo jogi odhi e piny gi jo Israel bo bede ngo e piny gi to mane gima Benjamin pod ok ne dwar. Koro Trump bro convince ni oyo ka mai manyalo kelo kwe to kara wadhi gi method ni wami jogi piny gi wang'adne gi kamoro madundo mondo umudong gi pinyu ineno. Kora paro ni mano is a possibility mokwongo. Mar ariyo ka Trump bro kelo koko kapo ni lwencha bro dhi mbele to aneno ka gima Trump bro bedo decisive obro goyo gi dichiel obo tiyo gi Israel to go Palestine dichiel gi terrorist ko jo ma kelo ko gini nego obro bedo decisive mo go gi dichiel nikech en gi majority in both houses en gi majority e Congress ni a Senate en gi majority bende a House of Representatives mangiso ni ko gola order moro to ko dhi e Congress to jogo dhi puodho moloyo kaka ne chon ne joka ne pinge nyaka jo Republicans senators ne pinge basando ko wano gima koro odhi gi a very swift majority maka pono wacho ni timre kamae to joka dhi puodho kata kapo ni pesa mitero Israel ibo mana puodh pesa no to bodhi ko but aparo ni the first thing obo temo convinced jotend pinje mangima mantiere Security Council mondo giyie gi ndos ne Palestine puoth gi mondo gibed gi kwe kamano kata kapo kwa pogo kamano mag jo wasunge ko kapo an kuomi Owiti en geno man malo yo kang machal nade ni yiero mar Trump dhi neno pinje Afrika gi wang' mopogore en geno manitiere koso bedo mana kama ne Joe Biden owe kata kama odhi we tok tam mare. Anyalo paro ni diere kinde mane Trump ne ker mar 45 mano kowuok 2016 nyaka 2020 no wacho ni African countries gin shithole
Okawacho gidulwa panen gima rach sana. Kata kizungu. Kata kizungu. Okano ne kizungu bero go. Come on. Yeah. No describe jo Africa. Okay, jo Africa. No describe Africa. Continent mar Africa. Gi pinje wa mantiere Africa kae. Kaka pinje magin choche. Buche mag cho. Mangiso ni kono temo ng'iyo gino, otemo ng'iyo oyudo ka te jotelo moko ma kose yiergi e pinjegi to gidwa dhi mbele beyond their terms. One example, one gi Museveni. Machakre higa mar 1986 osebedo president ka nyaka sani. To ingeni Republicans gin jomoko ma gindayo ga seriously. Gin gi koi. Mangiso ni Trump kako oyomboni. Kine ka kisomo oboke mane Ruto ndiko, mane president marwa ondiko ne Trump, poch gi pak mane ondiko ne Trump. Otemo ngiso Trump, otemo sare kabisa nikech ong'e ber niya. Iwinjo, otemo sare sana kisomo gino maber, jomo somo literature, na somo literature. Ibo yudo ka kisomo gima ne ondiko ne Trump, congratulations message. Ntia ka ton mare ngiso ni okuno en gima no welcome, ok en gima ne en go ready go. Koro African countries, pinje mag Africa, kadhi nyime nyaka koro gimbe gi policies maggi kaka e yore mag omenda, e yore mag uchumi of course, e yore mag democracy nikech Trump bro biro negi. Trump ok bi madhi kata kende, ok bi mana gojo mano kata kende, kata mana karwa kae bende ibo wach mani bwana wan koro okwa miu sanitary towel ilungi nango raboyunga ok miu raboyunga kapo ni raboyunga omiuga nono yedhe magayaki koro kwa miu koro ngene sama koro ngadno yedhe magayaki to koro ngene ngane karach koro Cleo yes shida bwana ka te comment 1 minute gani ene gitio ga ge rumors seche moko kata information mowuok mainstream media molo adieri being in Obama no deport black people more than Trump record for America money ngene establish video hiyo actually the time during the time of President Obama, the time of Trump, immigrants were deported from America during Obama, during Trump, Chalonade. Koro kwasa loso gimiluongo ni theory ma Trump na en koro en ngomarach en kendo lungo Africa dango. Tiyudo ka koro wa form opinion no marach. Nitiere Nyazambia mod lungo ni Dambisa Moyo. Nondiko book moro ni Dead Eight. Onge piny mana moro piny mangima CPA kata nika. Mosa dongore gi konyruok from aid. Okay. China no kotime, the Asian tiger no kotime. Gima Trump dwaro, gima wadwaro te. Kon African nations mondo ket policies ge in place, mondo gidongre. Konyre kendo. Gikonyre kendgi. Mane gima sustainable. Asati development organization including me wacho badong mag UN. Aid ok kony piny nikech aid biro gi condition. Ngato bedo piny to timo desk review to wacho ni hapana Nairobi sewage system ne rach to kia ni sewage system maybe ok rach optimization na matobe nade ema rach wach moro ni koro ni Trump no luongo Africa nango Trump ok dwa black people policy mag Trump mar Africa mar black Americans king'iyo sani ndalo cha do ngene sani ne gigocho ne boma kodoji ge sani koka black for hapana karema en here sig rumors no gocho na nyaka jo latino no gocho na monane koro gimote mowacho ni jo Africa gi pinje mamoko owe ywago dayo haya ero kono Wycliffe Nyafuanga jo latino to zamoro ne neno ni gocho ne jara tek negi in form moko mag ukabila koro jo black stay ngin mang no gocho de kabisa black one no very pessimistic jo latino no gocho ne white bo gocho ne uneducated bo gocho ne white moko the university to miete no miete haya wacho kama igitiere kaka nyaka somo Trump be kora moduoka waraka kare koro jok moere ge kare gin gi chung kanye kama wantiere kare ka waduogo bang'yo makao sani nyakora monge jwang kanyo kama dhi nyime kod rango chal mara piny Kenya okainge mopogore gi ber magi ponono dhi kelonwa kik idhi mabor.
panga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Na mamilioni. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kama luoro bwana chiel chunye no wakete pile wacha. Nyane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomohero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals moto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi yud skisa tune mar Mili Nyarasembo de *860* *416# Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyakora mojang machiegni mor mara ni podikete kar kae chenro mara rupiny ka wadhi nyime ka kod rango chal mar piny Kenya. Ang'eni ote untie godo mathoth ahinya, to ahinya wakawo mago mwanyalo somo mang kadh kachiel mondo mi wasom gi ane ka wadhi nyime kod twak. Ng'eni yudo achiel kachiel e mbui mara mar Facebook Ramogi TV, e mbui mara
YouTube bende wantiere live iyudo kata Ramogi TV Kenya tibedo kodwa kae nyaka giko kae miyowa paro mopogore opogore kotenore kod twak madhigo nyime kar kae. Pod wantiere yiero mar piny Amerka to nyaka sani wach mantiere madonjonwa en ni lup jatend piny Amerka mabende en jal ma manyo lemo mar telo ne piny Amerka mano Kamala Harris bende koro ogoyo bade piny kowacho no yie gi duoko mane nitiere. Lony mar demokrasia e piny mar Amerka de pim kod ang'o? Mane paro maduogo penjo welo montie godo kar kaka pok wadonjo tielo mar ariyo. To sani wawinjane kaka noloso e kinde manochiwo twak mare ka oyie kod duoko. Ote momiyo joge mago johera mage kono kacha ni geno pod nitie. Wadhi adhiya mbele gi kedo. Wawinjane kaka noloso. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for, but hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. As long as we never give up and as long as we keep fighting. Over the 107 days of this campaign, we have been intentional about building community and building coalitions, bringing people together from every walk of life and background, united by love of country with enthusiasm and joy in our fight for America's future. And we did it with the knowledge that we all have so much more in common than what separates us. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power. In our nation, we owe loyalty not to a president or a party, but to the Constitution of the United States. And loyalty to our conscience and to our God. My allegiance to all three is why I am here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign. Wacho ni kikwa wach mang'eny to jolony nitiere kar ka mowinjo. Wacho ni jok mosekadho e bedo e crowd ma kamano manyalo pamo. Lony mar demokrasia chako odiko Owiti. Owayo. Mino kar kanyo. Wacho ni igo simu, miyo wadu puoch gi pak. Oshipa mora wacho ni warito mondo miwaya Kamala Harris. O miwane direction ni wachomo kanyo. Ikao lony ma kama hiyo machal nade. Ka penjo CPA Magumba kae obro ng'isi ni nying mar Kamala ne chalo mana dala wako o chalo mana Tiende nang'o? Actually dawa machon kabisa nigi nying machalo kamano koro ung'iyo gi nying no nying no wang'iyo Karombulu ema upogorwe ombulu ema upogore koro mana luongo ni maturity in politics. Ing'eni king'iyo pinje mag Afrika mokwongo jo Afrika ong'iyo ga ni sama jodhi yiero sama jodhi yiero to ng'ato rengo ng'amoyo rengo dhi e Supreme Court ama rengo dhi e court moro amora ma tayo wachno to kiwere gi mano Kamala Harris nyocha kane dhi e ng'wejni nong'e maber ni opiem gi jalno mabende otekune ni malo makata kanoko dhoge about women right and blah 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 ne okodhoge ko ng'aber ne jalno mochung mopiem go en ng'at ma ok ng'ama yot
en gi jok masere jok manigo menda kaka moting'o Elon Musk, en gi jo ohala madongo dongo moluore. Mangiso ni kobiro kar pesa to mano ok ne en shida. To Kamala bende nyicha ne chalo gima Obama gine masuke, masoke ni dhi. To en owuon ng'e ber ni gini to pekna. Koro kata mana jo Democrats obet piny ka gi yiere. Weche mang'eny nowach kanyo. Ne wacho to bende boromogo. Mano ne wach achiel kuom weche mane jogo ng'iyo kane ikawo Kamala Harris mondo obed jalup mondo obed ota otiko mar Democratic Party. Koro mano ranyisi makende. Waseneno ga America mana Trump kende mane 2020 2020 mano temo yungo piny matin, but America kaka jong'e ga ni kose yombi tidhi e TV tiwacho ni ago bada piny mi poch gi pak dhi mbele gi tich wabo support. Mane gima timre ga pinje mag America kendo gi pinje kata mag UK. Koro mae kaka jo Kenya kwa dhi nyime wan puonj mane moyudo kuom go bade piny kamano en ni institutions magwa nyaka waket ma strong, nikech Trump ne wacho ni let us make it big, wakete wago kura maduong' ma kata gibed gi nafas mar kwalo. Koro kwaseketo institutions magwa ma ok ginyal bedo compromised ni ng'ato nyiewo kura eka kote mang'owa eka koro mondo olande, to jopiny bo mana beda gi kwe, nikech wan wang'iyo ga ni ng'ane yombo to ng'amo yombo cha ema bedo namba 2, ng'amo landi en namba 2. Mano kaka timre ga e pinje mag Afrika. But America to pogore. America en ni kiose yombi tigo dhoge piny tiwene ng'amo yombo. Erokamano. Lony maneno kar ka CPA Joja Magumba kaka yudo pachi to imedna kar kanyo loch bokoro noka oyomba Kamala Harris wacho ni en mana ogo bade piny weche mag yiero to lek mare mar bedo ten piny America poka ochung' gi kanyo. Depo ni Joe Biden otimo makosa moro kuom endorsing Kamala Harris dweche adek kende to yiero chopo. Nolewa ahinya nikech kata fundraiser motimo ochopo mana $1 billion to kacho piem kod jo mwandu kaka osewacho jok ma nigi mwandu thagala. To pesa ngeni ne Kamala ngeni no choko pesa ma oingo Trump didek. Koro lesson mokwongo bende ni pesa kende. Okay, mami gigi jomoko ne oga kore ni bro piemre kore cash to pesa kende wasaneno kata thurwa billionaires moyombi gi millionaires kata thousandaires samoro. But apani Kamala otimo maber to ni expect kata king'iyo jomoluore gin joma ok jonjore, gin joma pedigree, joma chalo Obama geri ok nyal yieni no yombi tidwa kelo koko. Nyaka gikone kona ni madam wako mos timre marach ose koro nyaka idhi tim kamano. Kata Afrika bende Botswana nyocha oyom president nyocha ne o concede en mana no ogomboro no miye dweche moko 6 kapuro mana kodhi dak mano mako godhoji. Koro apani concession Uhuru girose concede Kenya kato kama uyo wacho mar institutions ema very important bende nikech ing'eni kaka inyalo concede ting'eni umai kaka 2007 mane wang'e jakom noyombo ma ji te ung'eni jakom oyombo to omaya gi thuon godhiambo ti ng'achi rwako gotieno. Koro kaka tangi concede koro nyalo tek seche moko bende koki concede to pod inyalo miyo ichok jogi kaka Trump notimo. Trump notamre ni en okoyombe oyie mana juma moro machiegni ka kokoni noyombe to moro jano nokoni jogo kwelo to mano be okonye mondo ochung' gi ji. Apani Kamala samoro kata ok nyal chung' kendo America ng'enyne koyombi tidhi joma nyien ng'ama nyien biro temo. Koro wakaw puonj kanyo ni koyombi maler to puonj maduong' ahinya ni yiero nego bedie maler kendo jomochung' ne yiero kendo wadwa test gi kata kenjwa ka ODM the elections UDA the elections dweni wadwa neno ni ng'ato kodhi obet e yo muogo
ni en usewuok gi list noringo go notero kata Homa Bay kata Siaya ni jogo oseyier to kuma no yiero timang'o onge. Wachaki e puonje ma gima Obama koni the curve of justice. No bor to orie kuma progress Justice, yeah. Wachak nene maendi mos kata kiyiere chiro thurwa ka kata kiyiere dhonam wachak nene kwarie democracy. Kamano pero kamano ahinya ageni kanya bado tiyo godo Wycliffe Nyafuanga weche mag yiero mag Amerika ta ayud pachi mogik otenre kod twak mawinjo kanyo ka Kamala Harris obedo go kod joheragi. Aparo matimo gima ber. Conceding defeat ga nyiso ga ni na gentleman or gentlewoman kendo miyo transition bedo mayom kendo kwe bede. Mana kaka winjo ka colleagues na osawacho, CPA ga osawacho. Democracy mar piny mara mora is as good as institution magintiere no. Ka institution ma ochung'ne yiero trust mi kuomi. Kosagolo ng'ato no ka ji yie. Koro lesson mo nyalo lan ne what take institution. Usa tego institution to keto system giringo smoothly. Koro ko yomba tan confident na badi otiba nade. Oyomba to concede. Be manaka kivyo sawacho Uhuru Kenyatta no concede ka 202. Kane Mwai Kibaki no donje telo. One good democracy asatimo programs matimi gi ABC. Iyudo ka kotimi yiero ka nyaka tero kata ka wabunge ng'eny moyombi MCA governor thoth gi concede gane koro ken nikech ji ng'eny ok en gima wuok national limelight. Nikech ng'eny iyudo ka MCA mang'eny an ng'ado yo magi mosre gwe. Koro ng'eny wan ga focus ang'owa e president. Koro iyudo ka president ne ma koko bede weche mang'eny but one on the right track democracy marosa machua to wan gi geno be na no ng'ato wacho ne mondo waket election maro bet pure electronic katiket electronic to ng'ato nyalo interfere go what develop trust institution mangamu mi teach utiko ng'eno tino jopiny kamano yeah leo kama maendi litego ni Kamala madhi certify ke vice president ema certify in senate yes koro en makendo otimo final confirmation to wacho ni kanyo bende senate telo mar republican bende ose mako te mathoth ahinya kwan mathoth magiro kacha nyokoro mojongo duog pacho kae ntiere nok mar arita kaluo mano e kama dano jasanya kwan mojongo achiel kachiel sigana losro ka kon Millicent Adhiambo ka otenre kod achije ma imedo maki piny maru kod mago bende ma itudo kod nek mano mara wodluo mane tiyo e kamino mano mar Wells Fargo mano Willis Ayie kuma ducho makauno ntiere alam ni ringre e kanisa moro mantiere county ma Nairobi ka mano ntiere All Saints Cathedral odiochieng' ma kawuono wawinya ne sigana kae to bang'e atwag kod wenda kaka pok watieko e thuolo ma dakika 10 mabiro kae ka watieko twak odiochieng'. Ma biro bang' jodak ma Ubunga dwaro mondo bilo wenegi achich moyang nyinge kaka Michael Onyango Ochieng kata gi nyingo Lethi mar jonyo manyondhi kawuono mondo gikaw chik e lwetgi kapok ne ogeng'ne e tesendo bila ma Ubunga. Madhi nyime sani en gima ok wanyal kondon ata inch nikech nyithindo magowa ka maketho arita mar kwe gin nyithindo mantiere ka. Namba 2 nyithindo ma wantiere godo ka gin ma polis ong'eyo to giweyo gi giwuotho giketonwa kafyu oket mok konywa. Nitie joma tiyo kawainde, nitie jok maloko hala mawuok tich saa 4 kafyu oket saa 3 kowuok tich timake ni oyude kafyu jakuoto we wuotho nikech kochopo saa 1 nyoro jatich nabi okaka ogolembe makineno tinyalo wuoro kidonjo Russia to nyithiwa gi wuonewa obaru wigi go panga ogolembgi gi nyundo ogolembgi gi chuma en gima lit miwuoro. Nthindo gi giriwore kuma chielo ibro nwang'o no kende gia Obunga gia Manyata gia Nyalenda gia Bandani giriwore ka ging'eng mamoro ni apano osewacho list joma gin go wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni kuchako yudo moro ka polis pok odonje ka ur chiki lwetu mandu kana wabro yienu ka ur chiki lwetu. Gikwayo mondo sirikal oneni achije ma indhiyo duto omikum makare kolure kod chik ma ok ni bang' tero gi tesendo bila to ichak iwegi thuolo gidok chando ji e gweng'. Walando hali hatari, wadhi kao serikali lwetu, wadhi kao chike lwetwa to gima ber. Polise wa mantiere Obunga kama wetewa gi nyimenewa. Tiuru tiju. Weuru wuotho ka kongo gi guogi gi bunde nudhi choko pesa. To watigo wakadipo kwa nyali yueyo. Na watu ukiwaona
unawapata na gari mzuri, mtu anatembea na gari, mtu anajivaa mzuri, haendi kazi. Hao watu wanapiga watu wapo hata na chuma. Wanashikwa, wanarudi. Wanashikwa, wanarudi. Sasa tunataka kufanya kazi ni mchezo ya paka na panya ama tunataka kusaidiana namna gani? Jodake boma ma Kisumu osebedo kodak kod luoro kaluore kod ojende mamonjo ji kendo hinyogi ka gitiyo kod chumbe magigoyo godo ji. Komachielo, doho maseyo golo chik mondo med din achich Charles Otieno Odhiambo maitudo gi nek Willis Ayeko kuom ndalo 30 kinde ma obila dhi nyime gi timo nonro ewi burano. Odhiambo mane en jariemb apiko ne obila ondhiyo e boma ma Kisumu ka ichich ni ene mane oting'o achich maduong' odiochieng' mane onega Ayeko. Jomin buchego kotelnegi kod Evans Soita nokwayo doho mondo med geng'o ne achijno mondo mi obila kod jotim nonro thuolo makare mar medo timo nonro ewi nek makamano, wach mane jang'ad buche Wamabani ne oyiego. Ma en achich mar 5 ma osemaki kitudo gi nek mar Willis Ayeko ka ibiro dhi nyime gi geng'o ne tesendo obila mar Railway e boma ma Kisumu. Jang'ad buche Margaret Wamabani bende ochiko mondo timne achijno pim mar obwongo kod nonro matut ewi apiko mare kaachiel gi simbe mar ong'we yamo. Odhiambo koro riwore gi achije mamoko 2, Victor Uma kod nyadendi machielo manoyudi e od kode samoro e kar dak Masagam e sub-county Magem. Mosenindo Ayeko ne riko lal tarik 18 dwe mokalo kano duogo yud mana ringre kojwang' e thiedhna moro e tong' county ma Siaya kod Vihiga ndalo 5 bang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo. En twak moda tieko godo chenro wa don ka thuolo matin e dakika 8 mar mondo mi watwak waduto e wachni to tieki nok mar arita gwenge wa iwago ni magi jok mantie mane gweng' ka to kanye kama nok mar arita ni bende neno Owiti acha kodi magi gin gwenge wa kata upore gi Kisumu magi timore kaunti ma Siaya Homa Bay osewinjogi Migori bende cases maka magi ntiere. Atimo mos ne kuom tho mar Willis Ayeko. Oparo no mana kaka ne onego uko prochiko. En wach maler sana ne e kinde gi pod wan gi jogo ma oko kawo ngima kaka gino maduong'. Ma en kone gino no gima ichalo giminego Lwenda. Koro arita mar kwe mar piny e kor gwenge. Donge wanyalo penjre gima achiel Cleophas. Ineno arita kwe mondo miyo ne okethre to no ojende ng'eny ojende ema timo gigi. Ojende gi rowere gi gitimo gigi nikech gionge yore mag yuto. Ng'ato timo somo nyaka university to yudo ka oonge tich ma gino monyalo timo en kuo gi mayo ji gi otime no koro yoro gi ngene ka japiko meneno ko moting'o achech mokwongo no japiko ne en ng'ama onge interest kata mana Ayeko en ng'ama kata ka koro mo Ayeko bari in ng'ama inen onge interest go koro to mara Ayeko ko tude gi arita kwe kor gwenge wa mokwongo nyaka ng'e ni gino itim ang'o makelo mae gima kelo mana na achiel koso tije. Mar ariyo, sani wantiere era moro mar Gen Z ma wacho ni era mar computer. Ma thoth ji gik ma ji neno, gibed videos ang'o ma ji neno. Samoro gi corrupt ga wi nyithindo. Ma sama koro kodhi e real life to ni gima onene movie cha onya time. Ineno. Koro nyaka wakel values wabi nyaka wa make sure ni waka wan jo kaka parents, jonyuol nyaka wapuonj nyithindwa herruok. Kito gi luoro remo ngene luoro remo koso luoro remo ne omiyo nyithindo samoro idwa ng'ato oor ni dhi chuo ng'ane pala dhi ko ng'ane bonde to dhi otimo kamano ko samoro gi values ni ngima Nyasaye machiwo mok nyal kawe. Ineno waket gino kuom nyithindo kuom jogo mwanyuolo ni ngima Nyasaye machiwo to Nyasaye be manyate mang'owa ema nyalo kawe. Erokamano ya CPA Magumba wach mari ko record nok mar arita. Erokamano Cleophas wach mar Ayeko lit kabisa kendo lit na kabisa ke Ayeko jaklasa ma watimo go form 4 kendo ne wapiem kode kabisa mar kisungu no yomba
moko go tapa na yombe tato noko yie noko ni onge evidence kwa kalatas ayeko na ngama ber kabisa kendo setio kembe madongo setio Kenya Airways, National Museums, Wells Fargo mancho tieko go to tio nyaka KK kendo konyo jothurwa mang'eny kabisa matiyo KQ sani kata kaka pilots matiyo drivers kunde manyicha ne tie en ngama usiko enjambola usiko unyera kata ka un kode banta mang'eny unyalo koni ni ote ma konta ko limi ko ni ote ma pod aneno ga pok igero ka nikech gada king'iyo kaka nogedo alego nacha no dak iluongo ni pedigree kora ko mos ne jaode manya imbo engineer Esther to gi joka japunjo nyango duto but insecurity ni magame has been very bad but everywhere ineno ka jo Kisumu ywak ineno ka asembowa in the last 2 weeks kende chief onegi gotieno driver moro mar former MP wa engineer Gumbo ngada bade muchot nyongo ni Mariko pod eka chango kata sani nyoro gweng bilo moro baga nitie nyako mekidhi iki manyocha nonegi jaduong moro neg member nitie mama moro modhi ko Nyamboyo eko negi koro ji abich mana mang'eyo to nitie moko nego Homa Bay mibiro ikra rieda koro iyudo ni nitie gik mosefel ananeno ariyo mwanyalo chako go mokwongo ni police nyaka kaw action ing'eni kane watimo maandamano mane wadwaro go electoral justice mano neg chief moro Bondo naneno ka PS Omolo nowuok mager kabisa kendo nodhi kanyo gi ndege mowuoyo mager mokoni ja sirikal kik tuggo to sani tiyo kwa winje minego mag baundu gi ok wawinji gi maandamano to kitamo matin to giwuok te ka guogi madwara krekodi koro podi jowa manitie bunge onego luong police commissioner kik abductions gi joma dhi lal gi joma yudo ribayala pod kik waling jogi onego bi mondo kel gini nikech gweng'wa achiel kuom gwenge maricho kabisa ma kijende matindo ma moko nyithi omegena moko nyithi nyiminena to onge kata ng'at achiel manitie jela ni police wacho ni gikia gimotimre to kuonde miuse kong'o mana kaka bwana chawacho bunga to gibiro gikawe pesa mar ariyo jotendwa ma Kaluo bende nosedhi odonjo e wach moro mar goons ng'ato ka ng'ato wuotho gi joma kore gidongo manyalo goyi anytime be kata kichung kode to koro koseyudo ni pesa uromrigo somo ingego jo party giri be ng'eyo gima koro donge ni koro idwaro odhi ani gi boxa koro kae ne mosechako wuotho gi joma dwaro odho ji jogi seche mosekowe modok ot jogi gitimo gang'o koro kae ndi jotendwa be nyaka lead from the front jotendwa ok manyalo dhi kuongo dhi ni ema dhi buogo ji ene modhi to giyenyo to gidhi to gimer to gidhi to gidwanyo wach koro decency osedok piny emomiyo kata kinego ng'ato be gima timi onge kamano erokamano ahinya Wycliffe Nyafuanga moko iloro no odiochieng' ma kawuono ka gi weche mag arita kwegi dimede wach machanade kaka oserochore alwora aparo na mana kaka wasawache colleagues nosawache ka wach mag arita kwe ma Kenya ma Kaluo koro osebedo marach ahinya kanochakore gi wach mar Yieko nomako dhowa nikech ambe an ga colleague moro ma was very close koro nomako dhowa koro kana chaka timo nono bebe mochako ng'isa weche matimore Kaluo weche mag nek na winjo moro ka Nyamera nong'isa Homa Bay mane Homa Bay achaka winjo weche madhi Asembo kumoro amora koro en wach ma ok ber nikech every kumoro amora ma around whether ni Kisumu whether Homa Bay nitiere CPD nitiere DCI nitiere department ma sirikal oketo mondo otim nonro kata en sure ni kwe nitie koro ke winjo ka rochno nitiere yo mar kwe to nitiere gap moro ka moro the police ok titije kata nitiere ng'at moro ma rocho kwe nikech ing'eni Kenya ka nwasatimo research police ma Kenya ka ber investigation ko gedwa crime ne ogedwa ni koro giamua no gedwa kijana moro nyo okete social media kama ka dito ka usimi kumji tekarota no kotio kanda na re subari no dio kawe very soon boko kawe otika tika wanje very soon integrity mar Kenya ka e criminal investigation ber sana kata laba wan go kia burud ber wakwayo ni mondo jo motelo na rita kwe ginge ma dhimbe lokni ya ginge maler kabisa wan ok wan expert security
kine ochop kama wache mimi kake wache no thomo be ginge what is happening koro gi kaw gini matek mondo gi man jok ma kaka investigation osatembe ko mayeko mondo gi kel confidence anwoyo gi manwoyo mo satime policy maber mo satimo sanene waloso gi luongo ni national reconciliation plan ma Somalia agenda number 1 mo ngiso gene gi be kesungu luongo ni building confidence in the state institution kaji yoga gi tako ni serikal mani bele kane nyalo mi kelo rita kwe e manda banocha koro mane wach mawan ero kama nainya Wycliffe Nyafuanga jalonyo weche mag telo kachel koda ka CPA George Magumba jalonyo weche mag uchumi kendo jasiasa wan godo kinyi makawuono kae koda jasiasa machielo Owiti Okayo ero kamano kumbedo kodwa kae Ramogi TV ngene thuolo mokwongo oken mogik pod abedo thuolo mar twak Ramogi TV kar kae nyokoro mujongi ni ndiko nwa kendo yor bedo kodwa chel ka ero kamano ahinya ote ariyo ka Injina Zaro Kanyamboko wacho ni insecurity challenges omedore Kenya mzima nikech engine mar police force ma DCI osebedo engaged with politics than their core duty. Mano maintie kaja to infiltrate and to dismantle criminal networks. Wacho ni wachuru gimoro tir. Police owere kod siasa. Giwene jo siasa utitijgi. Ero kamana enya. Karuthi a few chieng to wacho kanyo ni poch gi pak ne Trump. Ayie ga kode nikech en truthful man. Aya, Moses Onyongo wacho ni nitie ka neno kente Jimo Nyongo kendo mora ahinya mano wuod nyaka Jimo Nyongo winjo wakentiere Kilifi ero kamana ahinya maka kongo serikal wacho ni Dr. Owiti Okayo antiere kodi kae chendo achiel kachiel Austin Uru mabende wacho kar kanyo ni CPA George Magumba kachiel koda ka joduto mantiere kar kanyo Nyafuanga mora ahinya neno chenro makare kantiere Gemrai e Nyakach ka an ka kod mama na koda baba na ero kamana ni jogo duto moneno chenro kamora mora mauntiere eru kamana inya mane makelo wegi komar chenro dakika osekalo apago chiko tok sario marokinyi makawuono chenro mabiro en mar poko pogore kod nyawadwa Sharon Ongao bed ka monena le pok ma opogore mabiro e chenri ma kawuono e chenro ni mar rupiny oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro ma Okayo nyaka tisango ikete manera Ramogi TV. The home of discounts inakuletea